Mr. Bala Wanga. Ang'eyo ni sani timani nikech nyocha in katel maduong' e Kisumo ka. Tago ne Nyasaye madichero kamano. Nyasaye nitie pok nolo in nyoro kawuono kendo nyaka chieng'. Aneno kisechako chiwo duoko. Bala Wanga nyokawa motera kodiaga. Kawacho na japuo maduong' makwalo ji Kisumo ka. Kendo nyiketo na gik mamiriambo. Nyaka sama wuoye kodi ni asenene news kendo nya winjo kabedo piny. Kakoro sa Nyasaye osechopo kakoro imbe kodi dwari mondo idhi duok penje gigi mibadhi misebedo kidhiye. Anago kamano ne sirikal mar Kenya gi jo EACC gi ODPP. Manyoka watu wa makende nikech wacha Bala ni osechenda. Bala ji ywak ne Kisumo mangima. Abalo ketho ala Kisumo. Oketho to profesa ng'iyo, profesa go wiye nyiera. An gima wuoro ni kara jomosoma inyagi. Nyalo miyo jomodhier tho. Bala nye nego wa Kisumu ji ywak Kisumu buko gi ji Kisumu. To profesa go wiye nyiera. Apenjo u kanye loso Kisumu mondo bed maler. Abala muko gi ji to keto container, Bala muko gi ji to keto container. To container gi iyudo ni gin mag Abala, gin mag Owili, gin mag Uchali deputy city manager. Gi contractors moko magero gigo. Kamora mora mabalo muke ji. But mamba kacha nitie kanisa bila Nyasaye. Abala nodhi muko kanisa no. Mabalo gero containers. Containers gotingo ji mang'eny. Piye mar nyongo nigi container kanyo. Iluongo ni Kokise. Kokise nigi container kanyo. Abala nigi container kanyo. Jaoda Bala nigi container kanyo. Gi jomoko mang'eny. Jowadwa. Kisumo dong ne cartels. Kisumo dong ne big fish. Joala matindo to hinyore. Abala Nyasaye sa Nyasaye osechopo. An gima dami Nyasaye maonge. Gima nyalo chulo Nyasaye nikech pi wang' manye mondo ywak gi mondo liete. Bala nye lawa gi tiagas gi buye mamon lwete gi otur nyaka kawuono. Abala nye lawa gi tiagas manitie dhako mabande nye lwete nyaka sani. Abala nye lawa gi tiagas manyo otera kanya thung ka tiagas nyodonje kora. Nyadwa tho. Bala nye tera kodiaga manindo kaka japuo sugu. Nyasaye mantie. Sama nye tera to wili gi nyongo nyero mago wili kakitiyo maber. Abala. Nyasaye mondo neni.